ka ben en achich ma ne itudo kod ketho mar rocho ratiro mar nyathi moro ma jahigni 5 kaluwore kod lipot mane ochiw kod kamanda mar obila sub county no ma Ugenya en ni Joseph Otieno Oduor manyori kochwale tesend obila no kod apisas mag obila mawuok e tesend Masega ne itudo kod ketho ma kamano ka e kinde manyori okaw ngimane oko ne okwayo thuolo ni nodhi dwaro losore matin mange emane kane luwo ndache na oyud ka oliero e tado mar cho manyori odhie. Huyu kijana alitoka Sega na officers akuja kotini, alikuwa ana warrant of arrest. Akatafutwa wakati alitafutwa na officers from Sega, hiyo warrant sasa walikuwa weke in place. Unajua hata shosho yake na kuka yake ndio walikuwa anasema huyu jamaa anasumbua. Unajua walikuwa wamemshikia land title deed ya kotini. Sasa badala ya kwenda kotini, yeye akaomba mwenzake tissue paper. Kuomba mwenzake tissue paper aende toilet, wanaita jina yake sasa aende kotini. Kumbe alienda huko akachukua shati yake na kujifunga. Alifanya hivyo. Scene of crime wakakuja, akaprocess the scene, documented, and DCI wanachunguza, they are investigating, even poor people. Watiko chomanyien kod lipot motenore kod chenro mag jiwo somb jopuonjre e sub county Mandhiwa kama apis mar jaod bura Mandhiwa kakonyore kod riwruok moro ma ok mar piny owacho koro chako chenro mar chwalo chiemo ne jopuonjre mag sikunde mopogore opogore e sub county no mondo mi ojol sombgi kendo gibed kod kinde mar somo kaluwore kod jaod bura Mandhiwa Martin Owino ni chenro makamano geto neno ni jopuonjre ahinya to mawuok e familia mayuto gin piny ma bende ok nyal yudo chiemo e wang' sa mondo mi gibed kod kinde moromo ne somo oyudo kony ma kamano kendo neno ni jopuonjre mathoth odhi nyime kod somgi maonge ng'ikruok moro amora. Waluonge ni they were food for learning program kendo akaw thuolo makende mar goyo erokamano ni PS State Department of Children CPA Karen Agengo gi CEO Irene Muridhi jatend Children Welfare Society of Kenya. Mane momiyo program ni obedo launch tukiche wayudo oduma maromo 700 kod 60 mano bags mag 90 kg, ganda 328, olayo 93 kod mo moro mar 20 liters cha bende wayudo 210. Ma oromo wachako phase 1 39 high schools Mandhiwa bedo gi feeding program. Gimomiyo watimo program ni en ni wadwaro ni nyithindewa kik dhi class maonge chiemo, especially nyithindo maonge go kik gilew ne school nikech gidenyo. Tiende ni program ni dhi increase improve health margi. Program ni endi dhi increase attendance margi, tiende ok dhi lewa nikech weche mag chiemo. Program ni endi bende biro miyo koro nyithindo